Kawadhi nyime en riwruok ma Bishop Jokopere ochao piny owacho gima giwacho ni piny owacho temo ketho winjruok mosebedi kind piny owacho kod kanisa ahinya weche mag tayo ute thieth kod skunde. Kane giloso kod jofwambo riwruok margi mar KCCB okwayo piny owacho mondo chul gope ma en go ne ute thieth ma tayo gi kanise mano mission hospitals e bwo okumba mar thieth machon mar NHIF kapok shift ochako tich ayanga. Jodolo mag Kopere bende okwedo mabor wach matemo mayo gi ting' mar tayo skunde gi ka ting'no ket chutho ne migawo mar somo e bwo paro mar chik mar Education Amendment Bill 2024. Simpros Okinda nyoler. Tend kanisa Jokopere nyiso ni gimor kod kaka winjruok e kind tend kanise kod sirkal chalo gi kinde ni ahinya kotenore kod chenro mag thieth kod weche somo e kind weche mamoko. We are concerned about the deliberate intent to reduce and undermine the role of the Catholic Church and indeed all faiths as safeguards of morality in society. Kagiloso kod jofwambo, jodolo go ywak ni ute thieth mathoth ma itayo gi kanise kata mission e pachoka sani ochungo chenro magi kaluwore kod gowi makore lach ma sirkal ni godo e bwo okuma mar thieth machon mar NHIF. The effect is that most of our hospitals are crippled and not able to operate optimally and therefore offer services to the needy. In fact, many are now unable to procure medicines and pay salaries. Iko sirkal mondo chul gope go masani gikoni yao bilion 2 kapok chenro manyien mar NHIF ochako tich ayanga. Our inquiries on whether our debts will be honored have been met with mere promises and no legal guarantee. This is not only unfair but totally unjust. Jodolo go bende kwedo moko kuom gigo mantiere paro mar chik mar somo mano Education Amendment Bill 2024 kod University Bill 2024 e wita skunde kod kuonde tiegruok mamalo. The proposed Universities Bill Amendment 2024 grants the Cabinet Minister unilateral power of dissolution and merger, conversion or amalgamation of private universities without reference to the owners. The proposed new bill now further threatens this crucial role of the churches in our education system. We therefore decry and reject the systematic scheme to undermine and weaken our management role Gaboro, jatend nyalo tok nywako paro kod commission gi jokanyo mamoko chiwo paro ne jatend piny ewi riwo mbalariany ariyo kata moyo ariyo kamoro achiel, riwo kanyachiel mbalariany mag ji giwegi kata moyo ariyo kata loro mbalariany chutho. Bende gidwaro ni sirkal ochiw thuolo ne jomisen mabiro e pachoka konyo jopiny kik juogi omenda mar donjo e Kenya. In the work permit charges paid for missionaries from Kenya shillings 15,000 to Kenya shillings 150,000. This is absolutely unethical and shows lack of gratitude to people dedicating their lives to the good of society. We request that their work permit be 0 rated. Atamor predega chiel mar skunde pachoka no chaki kende tayo kod kanisa ma Jokopere. Tend kanisa ni ywak ni ponono sirkal onja winjruok e kinde kod tend kanisa ni gima jo Kenya mathoth dhi bedo kamarach. Simpros Okinda, Ramogi.